Era kutenegi limbe mar jatend piny Kenya ni jaod bura ma Kitutu Masaba Clive Gisairo okwayo jodak mag Gusii mondo mi orwak jatend piny William Ruto e kinde ma otimo limbe mare kaunti ma Kisii kod Nyamira. Kane oloso e kinde mane ochiwo omenda mag somo ne jopuonjre e gwenge mag Tombe kaunti ma Nyamira, Gisairo ojiwo jotelo kaachiel kod jopiny mondo mi oket weche mag dongruok mbele kendo giwere kod pogruok ma ikelo kod siasa. Jaod bura nolero ni obiro yuoro e ng'anyo ma ochan gi riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kowacho ni mano ok mone dhiro chenro mag timo dongruok kaka dwarore. Ambayo inafanywa na serikali kuu. So naomba tufike pale kwa wingi, tumkaribishe rais, hata wenzangu ambao tunavaa kofia ya ODM, fika pale tumkaribishe rais, kwa maana vile ambavyo atatengeneza itatusaidia sisi wote. Jumatatu utaniona maandamano, hiyo ni siasa. Jumanne utanipata let us differentiate. Kwa hivyo mkiniona maandamano, na pale niko kazi ya chama. Wadhi nyime kowuok e gwenge